Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en ratilo adhi mbele gi weche manyien aduoki nyaka e kaunti ma Homa Bay kama moko kuom jodolo e kaunti ma Homa Bay onyiso josiasa e kauntis ma Kaluo mondo mi owuo gi duol achiel kendo githegre gi weche moko manyalo kelo pogruok e piny Luo bang' tho mar ogai Raila Amolo Odinga. Jodolo mag kanisa mar Universal Church of God wacho ni pogruok moko ma osebedo kanene e kind jotelo mopogore opogore e kauntis ma Kaluo ok ni kare kendo nyalo miyo oganda Luo barore ka gidwa ni josiasa omakre kanyakla mana kaka ne Odinga oweyo piny Luo komakore. Notelnegi kod Apostle Nelson Omondi Juma, jodologo okoni siasa mar manyo mbi kata kingpin mar piny Luo sani ok onego bedie. Ogandawa ma joluo mondo obed mos kaluwore ni e sama wantiere ni jaluo ni kama rachie mokalo. Musa othagore kod jo-Israel mang'eny kabisa e thim. To e sama nochopo kodgi e piny Canaan to en ok odak kodgi. Omiyo Raila Odinga nowewa broad based government kendo wasebedo ka wamor kendo jotendwa mang'eny go agogi kawacho ni sani wan e broad based government wan e sirikal. To adwa kono jowa ni aseneno kuonde mang'eny moyang'ie dhiang' to welo dhi gi kech. Dhiang' moyang'ni inyalo yang'e mwanene to waa ka onge gima waago nikech ang'o? Koko moko dwa wuok e Luo Nyanza ka. Ka gichako goruok kae sani to waneno ka wabiro dong' kaka oganda. And adwa nyiso joluo ni chal ni nitiere divide and rule mosedonjo e iwa ka. Onge ng'ama oseikore manyalo rwako wuoche Raila gi sani. Onge ber ma jonyuol neno kuom nyithindgi. Nyathi dhi timo tim marach kong'iewe gi pesa mar pesa moro matin. To dhi onego ng'ato nyithindo tho kaka nobet nyithindwa kendo nonegi e siasa manyoro mane ni Kasipul. Tachien jogi duogo bet kanyakla kendo giwinjore. Kendo gichiemo e tawo achiel sani. To nyithi wegi to wit oko kendo negi.